Mogo. Mogo bobedi bwana mogo. Mogo timo kama tonga ya. Bana mogo timo madongo. Omo. Chana ni wado. Bana chiengri ai. Inene. Chieng ane. Koro. Dhano sega bed ka penjre penjo moro kae tingen ka una dwa tobo asiri no. Penjo man. Penjo moro sega bed kipenja kama ng'enyo mera. Kata jogi mai kuri ne ngo to gi ka. Jogi na sega wuoyo go manyiso ni penjo no. Apo do to ka una dwoko gi. Ka una dwoko penjo go penjo. Isega penjri kuma yie mano anoloso cha no dhi. Yie mano anoloso. Yie cha kapo ne seno du boka. Uni nyisogo mna kaka nolose kaka ne jio timangono oyedhe to toke no ukia kwa no dhi dong ukia Kwani kwa no dhi dong yie kanam na muonye ka kanam na muonye yie no na muonyo ere kina muonye yie bana yie no na muonyo kani muonye it kwa no ngi ina kadra le ni mabele no do Kristo kae do nganya Kristo kelero wa owi idwa ko yo chanda enya macha man jo Kristo inyiso ga ni beduru gi yie donge to gik mipano ok nya timre ko timre nade boro timre koro emo miyo na muonyo yie no mondo koro yie na obed mama emo miyo no aka tembe luora to gima nya tero onge nikech yie no an kode na muonye bana yie no ano yie no ai kuome oko yie no duonga iya kama pana mo miyo yie duonga ang'o mipaga ni yie duonga ina ga yie kuot kama pana mo miyo yie duonga okada wondi ineno ich maduong no Manamna sata no siku sata nondo ga damu ya wache mkudu ga hii. Mano yie. Yie mana moja koro jite man ga madwa yie mondo yie obi ok tim gi nade ni gibed gi mondo gimo gi tim gi bi kwaya na orni gi. Nywadwa iwonda. Iwonda gimo mi iwonda. Koro dwani kata an kadwa jita bia kwaya yie. Abo mi. Dong milu bogo namja. Go. Omonyiteka ye mi ye lupo ke namja ikweni ye milu pogo na maduonje go ingo ya bumi enkane doen ani ya monywadwa ai to mara yo bwana Yesu Yesu nanga jaka Yesu kuja kule Yesu ne ja juice mango juice mi madho ga chela chela Yesu ne ja mango juice koro juice no Mateni Yesu ne jaluo. To luo no, dongi jaluo. Ajaluo. Ipana ngomiyo jiwi alfabet kana pidho rech. Joka ne joluo. Dong mondo konjo luo wetego. Joka ne joluo. Tipana ngomiyo juice go. Jokor Yesu. Angomiyo ne gero go jigi kite bwana. Kata na David ngene jaluo. Dengeni ilulando wakato kidie makonyo dhano. Kori neno luo no. Kidino David no tiyo ka nego jegi gicha gino no tiyo kidi go rujire dongiro ni tino akta kisumo gik mane temra kiwango tayo kidi go rujire tigomo David ema no tero gane jogo David ema ne konyo joka og jogo kite bana dong na kwero ngani maber mali opingre koda ni ngano bana macha David munotelo gacha nenge David ema ne gojo ka kiri to koro jo Kisumo lwa to ken kech ka jaluo mrabet kama cha osebeti frontline kore ni lwa toke ilwa toke karawang